gimoro sa 6:30 mano mar odiochieng' ma kawuono. Aneno kanyo kodong' mana dakika 6 kende to chopo sa 6:30 mar odiochieng'. To wang'eyo ni kinde mang'eny jatend piny Kenya William Ruto en bende kaka Commander in Chief of the Armed Forces wanyalo wacho ni en ng'ama ong'eyo rito sa ahinya. Mane momiyo ineno kanyo achiel kachiel mano nyamburko mage ka koro chomo Ulinzi Sports Complex kaka pile nitiere apiko mabende oteno gari ma kata nyamburko moting'o jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi ochiwne arita makare kinde makoro en kaka jatelo mana kiwinjo ka okeyo oseng'isowa kae ni en e wuon liel ma kawuono owito Chief of Defence Forces mare matiende ni nyaka sani koro en bende nyaka koro chiwne arita makare ahinya kinde makoro odhi achiel kachiel nyaka Ulinzi Sports Complex odiochieng' ma kawuono. Bang' mano tang'e ni koro chenro biro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono kama wabo bedo kwa neno pangruok mano mar jolwenya e kinde ma gibiro bedo ka giwuok kod ringre mano mar mosenindo jamadara Francis Ogola mabiro bedo ka wuok Mashujaa Funeral Home nyaka e alap ma Ulinzi Sports Complex. Iwinjo kanyo ka Kristo ng'iso ano bro ringre ne ibiro bed ka iluoro godo papa nyadichiel mano kaka